Tarik aboro dwe mar ochiko higa mag 2025 Nyakwaramogi wuok ticha in kama kare mar mondo mi yud weche manyien. Chenro en mar migago magi weche maomiyo pek. Jamaa tulipoenda pale City Mortuary tuliona mwili uliletwa 24th, the following day on Sunday. Alafu simu inaashwa 26th on Tuesday saa 4 za usiku. Kwani mtu mwenye amekufa anaweza asha hiyo simu? Familia moro Maimahiu manyoratiro bang' nyathigi manyako to eyo magalagala Nairobi. Jonyuol jiwo mondo bed motang' kod skunde ji giwegi ma ok opodhi masani medore kadho wadha nam chumbi. Sasa muone pale tuko kiti ilikuwa yetu. Si lazima tupiganie ndio irudi nyumbani. Ramari yudi okisera marombul nje chung margi yero madundo Bere North. Nyakwaramogi layo duto mag tudruok gin mago moyaw kendo nyalo yudo achiel kachiel YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. In ng'atno ma nyalo yudo e mbui mopogore opogore. Omiyo bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng Emmanuel. Kama chako, familia more gwenge mag Maimahiu dwaro ratiro tok nyargi majegni 29 negi yo magalagala ewi weche mag hera. Nyargi no kaachiel kod yarane ne oyudi ka otho kendo ringre gi jwang'e kar kano ringre ma City Mortuary e boma ma Nairobi tok manyogi giko dira duto maonge duoko. En ling mopong' kod lit kod kuyo ne familia mar Naomi Wangari mane olal otieno ma tarik 24 dwe mar 8 higani. Ringre nyakono ne oyudi e kar kano ringre ma City odiochieng' manyoro. Familia mar Naomi osebedo kamanye kuom thuolo mar juma achiel kapok ne giyudo ringrene. Tumezunguka, tumeenda hospitali, tulianza mpaka hapa Naivasha. Tumezunguka mamochari. Sasa jana ndio tumefanikiwa na nikapata mtoto wangu ambaye ako City Mortuary. Wachore nyako ni ne odhilimo jaherane kinde mag otieno e gwenge mag Mlolongo kapok ne olal. Alipotea kwa njia ya kutisha, kwa maana aliitwa na bwana wake wakiwa kwa nyumba na watoto wake. Baada ya kwenda hakurudi. Kane oloso kod jofwambo e dalagi mantiere Maimahiu, Mburu maenwo Naomi wacho ni nyare ne osewere kod chuore kendo ne ntiere weche mag hera kod jaherane machielo. Lezea ameitwa na rafiki yake ambaye anaitwa Kimani. Sasa alikuwa wanaenda ati hiyo klabu inaitwa Continental iko Mlolongo. Baada ya kwenda hakurudi. Hata aliacha ameambia watoto mfuge na hii koji ya juu, msifuge na chini, ili nikirudi ndio niweze kujifungulia. Familia mare koroseo okwach kich kuom iyulo tich kendo ninde tich weche mag timo nonro kabende giseyogi kuom weyo thuolo jogo magin achich enek makama. Waka na si tuende huko funguliwe CCTV tuone kama ni kweli walikuwa huko. Kwa maana huyu jamaa huyu aliwaita na mshuku sana. Sisemi ni yeye, lakini nasema he is the first suspect. Swali langu la hisi ni hili. Jamaa tulipoenda pale City Mortuary tuliona mwili uliletwa 24th, the following day on Sunday. Alafu simu inaashwa 26th on Tuesday saa 4 za usiku. Kwani mtu mwenye amekufa anaweza asha hiyo simu? Bende koro familiano dwaro mondo mi giyud ratiro kaluwore kod tho magalagala mar nyargi mabende oweyo nyithindo 2 makoro gibiro rito. Haki ya mtoto wangu hiyo ipatikane, asipotee hivyo bure. Juu alikuwa anatafutia watoto wake, hakuwa anaimba. Na huyo rafiki ya huyo Karanja apatikane na asikwe.
Skul nyiri ma St. George's boro Nairobi koro lora poya tok jopuonjre bedo marori kendo ng'anyo. Wachore ni chal ma kamano kelo kod tim ma japuonj moro chwado achiel kuom jopuonjre kendo kelo ne hinyruok. Tend skulno owacho ni okang' mar loro skul gi sani en machiwo thuolo makare matimo nonro kendo fwenya diere wi gino manotimore kendo miyo jopuonjre ng'anyo. Come across a situation of this kind, it is customary to close the school for a short while. However, those that wish to remain we have made a decision as the security team and the board that we declare the school closed. Further communication will follow. What exactly happened yesterday night? Investigations are ongoing. What are the preliminary information that we are doing investigations? On what? On what transpired. Yeah? Kindly tell yes, us what transpired. We are doing investigations, surely. Kawer gweche mag timo nonro go kod loro skul. Jotend bura mar UDA okwayo jodak ma Mbeere North mondo mi ombulu jachung' mar UDA Leo Muthende yiero ma duno biro timo tarik 27 dwe mar 11 higani. Welo mar Muthende notimore chiro ma Karambari e nyasi mane otelo kod jalup jatend piny Kithure Kindiki. Yiero welo no notimore bang' mane jaod bura Geoffrey Ruku yudo leo mar bedo jatend migawo mar jotije piny owacho. Jatend migepe migawo mar lo Alice Waume leo ni jal machiegni gi piny owacho maber kod lemono mondo mi oywa dongruok e gwengego. Kata kamano Senator Maimbo Alexander Mundigi okwayo jodak ma gwengego mondo oket kwe kinde mag kampen. Ni waziri wenu amechukua kazi ya serikali. Ninajua hana bahati kwa sababu atasukuma, ni lazima atuongoze kutafuta kiti ya Mbeere North. Sasa muone pale tuko, kiti ilikuwa yetu. Si lazima tupiganie ndio irudi nyumbani. Kuko na vyama mingi katika Mbeere North. Tunaomba hata leo kumeombwa kuwe na amani. Wakati wa siasa watu wengine watakuja na vita, watapigana, pia wengine watakuja na pesa, watakuja mambo mingi. Lakini mimi nikiwa senator wa Embu County ambaye tuko na 4 sub counties, Manyata, Runyenje na Mbeere South na Mbeere North, ndio kuko na by election. Kwa sababu unajua kiti ya cabinet secretary ambaye ni Wasiri Roko alipata, sasa kuko na by election. Ningeomba mtu wote, mtoto, mama, watoto, wazee, msipigane tafadhali. Tenarita kwebo mama Malindi County ma Kilifi ocholipoti wikenge ma osegwe kedo kod kweth ma nyithindo mondo nje maundu midero ni Mawoza kanyaka sani gisemako jokanyo 350 ma kwethno. Moses Kosgei men kamara marubile wengo wacho ni achije no make apedha manoriwo kweth mopogore magarita kwe kaachiel kod jodak ma gwengego. Kosgei okwayo bende jonyuol mondo mi owe pando nyithindgi ma bende wachore ni gin mokuom achije timbe mag maundu. Ka giloso boma ma Malindi, jotelo mag gwengego okwayo jodak mondo mi okony e jiwo arita. As a team ya members ya Watamu na tumekuwa huko tukiungana mkono tukitoa wale walifu, na tunawasihi nyinyi wote wa Malindi tuungane vile Watamu tunaungana. Extent unajua Malindi it cuts across mpaka huko Shakahola, na mnajua ile tini potofu inaendelea huko pande wa Shakahola. Nimeshakwenda katika manyumba ya watu fulani, watoto kwa sababu wanatafutwa na mapolisi, ni nyinyi wazazi mnawaficha juu dari ili mapolisi wasiweze kuwashika. Mnawaficha wale watoto wenu, na nyinyi mnajua wale ambao wanaotatiza mitaani, lakini kila mtoto wa mtu akishikwa, kila mtu
tushirikiane. Sisemi kesho mtawavunjia nyote, lakini tushirikiane, tulete usafi. Wafanyabiashara wale wakubwa nishaagiza department ya trade iandikie kila mwenye duka hizi barabara aweke taa moja kwa duka lake hapo nje usiku liwake, ndio mji uzidi kuleta. Na tutakuja mpaka Kusimondogo, kama una duka na lina taa globu moja hapo nje ili kuweke mwangaza, inagharimu pesa ngapi? Jopiny madogo e kaunti ma Kilifi yuagorochruok arita ma osebedo kamedore gwengego. Gikoni kweth jomaundu osemedore kendo gitiyo kod apala monjo jopiny timo miyo jopiny sani kod achiedh nade gikwayo tiend arita e gwenge makono mondo ojiw pedha mar mako achije ma itudo kod kweth maundugo. Ka gikoni tend obila oseyulo e tich e rakruok kod kethruok rochruok mar arita. Patrick Mutuko leo hii amelala mochari. Na ile kosa kubwa Patrick alifanya ni kuamka asubuhi na kuenda kufanyia biashara apate pesa alishe familia yake. Ni haki si haki? Hiyo si haki kuwa mtu akuwa mhalifu, aliuliwa kwa njia ya unyama na aliuliwa na binadamu na ni raia kama yeye. Ajabu alikuwa ameanguka kwa ngeti ya mtu na wanasema hakuna mtu aliona akiuliwa. Penye alikuwa ameanguka hapo tu. On your right ni ngeti ya Boma Kubwa iko hapo. Mbele yake kidogo ni ngeti ya shule. Pande nyingine ni plot nyingine hata haina fence, haina nini. Ukiwa kwa plot unaona kile kitu kinatendeka kwa barabara. Na hakuna mtu mmoja ametichokeza. Nyinyi jamii ya Wakamba na nyinyi muondoe uoga. Si kwa kupigana. Lakini kitu ikitendeka toa ushahidi, hakuna mahali utapelekwa. Useme niliona. Na kama unaongopa ukuje niambie chama Nguye nimeona hii imetendeka. Mimi mwenyewe nitasema. Kwa hivyo nataka muondoe uoga, lakini si kwa kupigana. Sasa ile kitu nilikuwa naomba serikali ni mzuri, tafadhali ifuatilie security ya Mandogo. Na security ya Mandogo kama sisi wakaanji tukiangalia tunaona ni ndogo kulingana na vile town iko. Kwa sababu kuna mali nyingine unasikia kitu imefanyika na ikifanyika hata inachukua muda mrefu bila security kufika huko kuangalia ni nini imetendeka huko. Donbura mar UDA ochiwo tiko ne jachung' madhi yiero madundo Mishan Bagi kod duol mar IEBC pacho ka tarik 27 dwe mar 11 jochungo gin mago mane tiko manyalodia malaro kombego madhi laro kombe mopogore opogore chenro mag chiwo tiko dhi nyime log tich ma UDA boma ma Nairobi wanene kaka otimore. We assure you of a free, fair, and transparent and verifiable elections within the party. The party is poised to win a significant number of these seats, if not all. By the way, the party will fight for every seat equally and with equal seriousness and with equal commitment and with equal resources. Vile tulinyenyekea mara ya kwanza, hata hii tutanyenyekea, hata 2027 tutanyenyekea. The one thing you can be sure of is you have 101% support of the party leader and the deputy party leader. So muende huko, mungangane, and I'm sure UDA will emerge victorious in all the seats that we are going to be fielding candidates in the next elections that are coming. And to the candidates, best wishes, Godspeed, and just know that you are the flag bearer of the UDA party. Apisa mochung'ne weche mag somo e kar Bura ma Jongu Mombasa ochiwo siem ne jonyuol e uchalo nyithindo e mokom skunde mag ji giwegi ma ok opwodhi kod piny owacho. Direkta mar somo e Bura ma Jongu Maimuna Omar koni giseyango ni kwan atamalo maduong' mag skunde mag ji giwegi manie alwora ma Kibarani gin mago ma ok opwodhi kendo jopuonj onge kod lony mowinjore puonjo nyithindo. Magi owacho nyasi ma yawo ayanga skund primar ma Kibarani moger gi omenda mar shillings milion 20 e bwo aguch omenda mar NGCDF e kar Bura ma Jongu. Tumepata shule na watoto tunaomba waletwe. Wale wazazi ambao wanaishi upande huno, tafadhalini msipeleke watoto kwa private school ambazo hazijakuwa registered. Afadhali muwalete kwa shule ya serikali upate kusaidika.
kwa sababu shule nyingi zilizoko hapa hazina registration, hazijasajiliwa na serikali. Kwa hivyo hata hawalimu pia hawajakuwa trained. Kwa hivyo usipoteze mtoto wako kupeleka kwa private school hapa Kibarani, tafadhali. Vile vile tunawahimiza wazazi mjitokeze kwa wingi, tuweze kuleta watoto kwa wingi. Kama Kibarani hakuna ledhani kutajengwa shule. Barabara hii Kabro mimi ndio wa kwanza. Shule hii mimi ndio nimeweka hapa. Leo nataka kusema tumesikizana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa nchi, ya kwa kuwa mabwenyenye wote badala ya kufukuza watu, serikali ndio itasikizana na wao, alafu serikali itapimia watu wake pale wanapoishi, na mahali hapo ni hapa Kibarani, Mwenyezi Mungu akitujalia. Mokum jodongweng Sabot kar chungod bura ma Mount Elgon kaunti ma Bungoma o nyiso tendalo wara mondo chiw yore menyalo lwer godo bede yien mamukuyu makelo kich e skul primar matoroso. Jodongo wacho ni ngima jopuonjre skul ne kamarach kalure kod kich mose loko bede yien go kar dak margi. Jodongo ni yien no koro nyaka go piny kalure kod chik kwere gi machon mondo ka kwe bedi e gwenge go ma Mount Elgon. Gimedo kendo ni nyaka koro gitim kwero magi kapok gigolo yien no kanyo eka jodak onyal bedo gi kwe. Hii ni kitu culture ambayo tumewajia na wase 100 years or even more than 200 years kwamba ingolewe. Na itakapong'olewa kwamba kuna hewa ingine tofauti ambayo itatokea katika nini community. Like now, let me tell you. Alafu na pedalize kwamba ati kitolewa Mbukusu anaenda, Mutesi anaenda. No. Mbukusu anaenda wapi? Hizi miti mnakaa pale nyinyi ni watu environment. Iko kwa kwamba ni shule. Watoto wanachezea hapo. Nyuki iko hapo juu. So, that is a life bomb. Jana the head teacher amekuja kwa ofisi. Ameuliza mkubwa, hii miti imeanguka na ni hatari kwa watoto wa watu. Na iwapo tukifuata sheria ya Education Act, hiyo miti saizi ipika mtoto ya mtu. Mata abaki hapo kama teacher, ataongea akiwa wapi? Kwa cell Bungoma. Akoro mogitok report moten record yien mamukuyu midwani mondo mi otong' bedene mondo mi oket lwasi makare. Wakao yweyo wa mokwongo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth maikoni chenro mar Mikago. Isayudo nyundo nikelo nyako chia chologore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia migiere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kadhano Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456 ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo e namba 0722 63 83 83. Apenje gimoro. Enang'o? Penja. Bende in imor gi tim arusni? Inspector winja, nyathi gi maparino ohera gi chunye te. To nyako machielo manitino iye wang' mana nikech an ahero nyamin gi. To ene manomiyo wan ji ariyo wawere. Odiochieng' ma in ibiro ng'eyo adiera te, an gadier ni ibiro wang' koda. An ok agomb kata odiochieng'no chopi. Mayie yawa, inirwakri maber ahinya kawuono. Inidhi arus mar ng'awa? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar migago jumani. Jatend piny Kenya William Ruto nyono higni 3 e apisi nyaka ne okaw telo kuom jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Ruto ne oteno mise mag campaign mage wi dongruok mar ngima joma yuto gi ni piny, bero ngima e yor uchumi, siro joma yuto gi ni piny kod kelo lokruok buora. Higni 3 sani gin ang'o gini mosetimo kare, to mage ma oserem chopo kare, to tende osechalo nade. Walter Nyambaga menyono kaka piny owacho ma Kenya Kwanza osedach. Apaya mochomo kar jot mar jatend piny ne ok en wuoth mayot. Kamano, kendo ne opong' kod kuthe mag okuro. Kata kamano William Ruto makinde ne en jalup jatend piny ne obano bad sati kendo tayo kampen mage bwo riwruok mar Kenya Kwanza mane odunyore kod kweth mag Azimio mane ochiek njugu kaluwore kod sir mane oyudo kuom piny owacho kindeno. Ruto ne ousore bwo mise mongirore mar Hasla mane ji mathoth oyiego ni ne biro resogi e lwet ongoke madongo mag siasa kata dynasty. Ruto ne ochiwo geno mag tije ngima mofuong'ore kod lweny mar bero chumi. Ruto ing'eni nodonjo sirikal kaka ng'ama iluongo ni ok ne en dynasty. Ne en alana, ne en ng'ama koka chako. Wiliet go duto William Ruto ne oyombo kod atamalo 50.49 kendo kwepo dok nuoyo yiero kendo loch mare ne oyie lwedo kod ng'eto mar doho maduong'. Mogik pachoka, Ruto ne ochako ketayang dwache mane geto dwoko chien pek mar ngima wi ndalo 100 mokwongo. Ichuogo tije ne rowere bwo hola mar Hustler Fund, dwoko chien bech mauta kod nengo chiemo. Ruto bende ne oriedo bero lwasi mar pur kod pith kaka yoro nyayo chiemo pachoka, dongo mar uchumi nyadiriyo mar kama ne oyude. Kata kamano, chal mar chopo kare wechegi jopiny orwako mopogore opogore. Pandana yudo Hustler Fund. Ayude yo makare, anyalo loso kode gige na achiel 2 3 to anakwayo jatend piny kanitiere kako nyalo fight for corruption mondo Kenya odhi mbele. Sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka chamo nyadhi wi pesa mar jolohelini matindo kaka Hustler Fund, medo thuolo mag tije ne joma tindo kokalo mbui, medo kothe mag pur kinde mamoko. Today we are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring. Jalony Churchill sao kenie kod paro mane. En project manyalo wacho ni okonyo jok matindo. Ibed ni in ng'at ma uso mana bando, ibed ni in ng'at ma uso lot, ibed ni in ng'at ma uso kata mana gik moro mana matindo tindo. Tiyudo kama inyayudo pesa manyalo konyi mabedo capital matin. Sirikal mar Ruto bende osedore matek ewi keto tim mise machoko omenda mar pesa mar gero ut manigigo yweyo masani ochuogo thuolo mag tije ne funde, jolwedo, johala kod jogo ma uso gige gedo. Kata kamano, jotije ma ing'ondo pesa gi to pod ywagore nyaka sani. House levy ng'ado pesa mang'eny ahinya. Ka Ruto nobiro to ma challenge manokawo kata nobedo ni ji nok dwa to nokawe ni gini magi ma muhimu magi ma piny bro bedo maber na piny. Ji naneno ni en wich teko, lakini king'iyo ute sani gero kuonde ka kuonde, dhi e taonde ka taonde ute igero. Kar chugo chike minyal choko dosuru mar tego chumi pachoka masiro dwach piny kod kaka itae. Sirikal mar Kenya Kwanza ne oromo gi wi pi ka odure kama ne ojende mag jenzi ne okwedo weche mag paro mag chik mane geto yore mag choko osuru kendo ma ne okelo ng'anyo mapek pachoka. Maaskari walitumia nguvu nyingi ile yenye hata ukijaribu hata kuangalia hadi unamwona mtu mwingine anapiga mtu risasi na ni binadamu kama yeye. It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. Bang Gen Z protest no,
nitie gik maber mosetimore. Nitie gik maber mosetimore nikech embe noduogo miyo odok chien, ong'iyo ni piny telo ne nyaki manji. Ingeni wach mar Gen Z en complicated. En wach mokyot. Tiende otudore kendo gajore mapek. Nikech nitiere gik mane dwa tim e iye mang'eny. To ji nokong'eyo ni to ng'ani kodonjo ka to odhi ketho tudruok gi kuonde mane wayude pes, kuonde mane misingi manoketi, kuonde ma joma dongo ne yude ang'owa. Ewi biro kanyakla mar kweth ariyo manene ndeka guog gi rombo e weche mag siasa kendo bedo kod sirikal mar manywanda mar broad-based kama ogai mar ODM Raila Odinga kod William Ruto sani odok osiepe pata gi dhot. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Okinyal beda ni koro in koro mayo midhiye to mae gimidwa timo. Nyaki manji kendo ntiere nyaki ibed piny tipim ni ere jok manyalo konya rito piny. Ting'eni bang' ka nosayudo mano, emomiyo koro yudo ka piny oriwore kendo piny ochung'. Kaka yor temo keto e tim mise mag weche mag thieth manyasani, okumba mar thieth manyien mar SHA ma owuok e mano mar NHIF. Ruto liet nego ewi mibadhi kod kaka achiedh nade okwako laino. SHA giri pesi ng'adowa mang'eny to kidhi korka thieth koni iyudo ka nitie osiptende moko ma pod ok accept SHA no ero. Iyudo ka idhi e osiptal maybe ichulo ni mana kitanda kende to yath dhi chuno ni idogi ang'owa idogi ofukuni. Koro reko yo ka ker nyalo timo gimoro about SHA nikech nitie joma yutogi ni piny koro kata kwadok kadala kochacha kata Nairobi kae. SHA zaidi ukijaribu kuangalia haitumiki aswa kwa private. So hiyo ndio tulikuwa tunaona at least kama angesukuma hiyo miradi NHIF ama SHA itumike kwa hizi hospitali ya private. Tubende Kenya kwanza osekedo kod mibadhi makare pachuka. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you for example know munisikie vizuri, do you for example know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So we are going to arrest them. Yes. But lobbying is a different thing from extortion. From extortion. Kedo kod mibadhi mano gini en tich mokyot. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ng'at achiel nowito ngimane ka ji mamoko yudo hinyruok kendo ringo e kar thieth maduong' ma Kisii bang' mach wang'o dorofa moro e alwora ma Daraja Mbili e kaunti ma Kisii kar Kugwen. Kaluwore kod kamanda mar obila tesend obila ma Kisii Central Kazungu Charo, gesiako timo nonro mayango gima ne okelo majno. Gima ne yudo hinyruok ne okaw kod nyamburko mating'o jotuo nyaka od thieth maduong' ma Kisii ka gin kod hinyruok mag mach ma ringre jal manowito ngimane to tere kar kano ringre ma thieth ma Kisii Referral. Nyamburko mating'o sike madongo e apaya maduong' ma Webuye nyaka tong' ma Balaba. Koro ni dhi rumo bang' keto masin manyasani mapimo pek lochego kuom thuolo manok madirom nyirni 30 kalori. Seth Ongwae, meneja mochung' weche mag pimo pek lochego Webuye, wacho ni nyaka ne ket masin no manyasani koro ginyalo pimo trela 1,000 e odiechieng' poni kwan derepe mating'o sike mokadho rapimo dok chien. Seth omedo ni dhungruok ma nyamburko e apayano kuom thuolo malach osebedo kikelo kod derepe mong'iyo chopo kuonde pimo pek lochegi e sa modeko, tamruok pimo lochegi kod 5% mag derepe mating'o sike mokadho rapim. We have installed high-speed weighing in motion, that is called the HS Swing.
both on Malaba bound and Eldoret bound. Now, before we didn't have the HS wing, the high-speed wing in motion, and it was only on one side, which was the Malaba bound side. During our improvement, the weighbridge improvement, we installed the HS wing that was down. Now it is up. We also did HS swim on the Eldoret bound that now filters tracks that come from both ends. Oganda bura mag Jo-Islam ne opoti dir boma Nairobi kagi yango di chieng nyuol mar Jauto Muhammad e nyasi ma obag Jumapil menyoro. Mag nyasi manyo bagi monyuando chiwo pim kod thieth manono kuom ndalo ariyo mana e mosque ma Al-Huda maidore kar jot ma South Bay. Nyasi ni osebagi sani koro higa mar ariyo ka ochiwo thuolo ne oganda mathoth mayudo resruok kokalo chenro mar thieth mobiro godo. Giko higa ka higa ibiro med ta nyasi makama ka ogeno chopo kuom ji mathoth mondo mi one ber mage. We have all gathered up together. All mosques have come together. Alhamdulillah. We thank all the masjids, all the madrasas, all the institutions who have gathered up and who have assisted in making this Zefe a success. One message which we want to give to all Muslims and all Kenyans is that let's get together, let's unify, and let's make our country progress. This is very important. We are all one. Mtume Muhammad ni mtumi wa viumbe vyote. Sio mtume ambao kwamba amekuja kunusuru wanadamu peke yake. Sio mtume ambao kwamba amekuja kunusuru wanyama peke yake. Ni mtume ambaye ameletwa kuja kuubadilisha ulimwengu utoke katika giza uingie katika nuru. Ulimwengu ambao kwamba utakuwa umenawirika kupitia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuiweka haki mahala pake na kuiondosha dhulma iwe haipatikani katika ulimwengu. Riwruok mok mar piny owacho makendo alwora kod keyo pi maler alwora ma Nam Lolwe dhi nyime gi chenro mag keyo pi mageto dho wedhe kaunti ma Homa Bay kaka othiro tuoche mikelo gi pi mochido kod duoko chien monj mag le mag pi. Alia Beach miyowa ler. Jogo modak machiegni kod dho wedhe molworo Nam Lolwe thoro bedo gi pek mar yudo pige maler ma ginyalo tiyogo e utegi ka thothgi osebedo ka tiyo kod pige mag tuomo e nam, kendo ma keto ngimagi andaki mar gamo tuoche mikelo kod pige mochido. Dho wath ma Lwanda e Kachud Bura ma Suba North en achiel kuom dho wedhe molworo Nam Lolwe ma jopiny osebedo ka tiyo gi pige mochido mag tuomo e nam, ka bende gibedo kod luoro mar monj manyalo timnegi kod le modak e pi moting'o nyang' kod repe. Pek ma kamano ema koro miyo riwruok makelo ne alwora kod keyo pi maler ne jopiny maongerne Wabul dhi nyime gi chenro mar keyo pi maler ne jopiny mageto dho wedhe mopogore manitie kaunti ma Homa Bay mar geng'o tuoche minyalo kel kod pige mochido. All the pollution, they all ended up in the lake. When you look at the farmland, everything is in, people use phosphates, they use a lot of fertilizer, it's all ending up in the lake. So when even you look at in front of the lake, it's all one big green algae. And actually this is the cause of diseases, which is like 80% of the diseases. There's so much happening right now, and people are not able to differentiate climate and weather. Nyaka ne riwruok ma kamano ket pi maler ne jopiny e dho wath ma Lwanda. Jopiny modak e alworano wacho ni gin kod fung'ruok maduong' kendo kata monjo mag repe mane thoro mondo jopiny ka gidhi tuomo pi e nam bende sani koro dok chien. Ji madonjo e nam onge mondo mi otuom pi molil cha, koro sani watiyo gi pi maler. Tuoche kaka diep orumo, tuoche machalo kaka typhoid gini macha hinyowa sani odok chien. Koro miyo wanyalo kwayo jo Homa Bay County mondo mi omedgi support moro mondo mi wachak wayude kuonde moko manyalo luoke, kuonde moko ma dhok bende nyalo modhe. Digno ma ichungo yor lony manyasani ka osegol e Nam Lolwe, jopiny alworano bende sani koro tiyogo yore mopogore e mieregi kendo osekelo lokruok e ngimagi. Koro sani wayudo pi maler ma geng'o tuoche mang'eny kaka kolera, tinde onge mang'eny Lwanda kae. Koro wakwayo ni mondo gimedo kelonwa tanks, nikech seche moko pi korumo to ji bedo gi shida. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Skunde mag junior secondary mar 17 e kaunti Migori maonge kod kuonde timo nonro laboratory ma bende dwarore ne jopuonjre matimo somo mag science dhiyudo gi somo ma itiyogo e laboratory ka owuok kuom bad migawo mar somo mong'ere kaka School Equipment Protection. Jojuma Nigiler. E kinde ma ikete tim live mar somo mag competency based curriculum kata CBC,
e skunde mag junior secondary pacho kae thothgi pod yudo pek e chiwo puonj makare ne jopuonjre nikech onge mag gige somo opogore opogore ma oting'o laboratory madwarore e somo kaka mago mag science kod mamoko. Moko kuom skundego mag junior secondary osebedo mana ka dhi skundego mag secondary mantie machiegni kodgi kama giyude laboratory ma ginyalo tiyo godo e tiego jopuonjre. Help us fund more on this program of ECBC so that we are able to meet the set goals for these learners. E okang' mar somo kuom skundego mag junior secondary maonge laboratory, bad migaono maso mar piny owacho maong'ere kaka school equipment production mayudore e migao mar somo e pacho kae chiwo gige somo itiyogo e laboratory e moko kuom sikunde e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Naona wazazi wamekuwa wakishughulika huku na huku kwa ajili ya wanafunzi, lakini kwa sababu ya huu mradi tunashukuru kwa sababu wanafunzi wetu wanaenda kusaidika maana umekuja karibu. This is just an initiative under the Ministry of Education to ensure that students are now embracing STEM education to improve their innovation and creativity. Chenro ni motis kaka mobile laboratory chiwo thuolo ne skunde mapok ogero laboratory mondo dhi nyime kod chiwo puonj makare ne somogo ma onego time laboratory. Gloria Nanjala matiyo kod bad migaoni mar piny owacho moke kaka school equipment production wach ni gigeto sikunde 17 ma oting'o mano maranjego e kaunti ma Migori mangima e bwo chenro ni motisi kaka mobile laboratory. We are trying to come up with a solution to schools that are not able to build an inbuilt laboratory. So our mobile laboratory has 4 caster wheels that is able to work for more ease of mobility. The kit that we have gotten here today is going to help us equip and enrich our learners with the STEM related pathways and tracks. Jopuonje skunde mag junior secondary wach ni pod gintie kod pek nikech nok mar gige somo opogore opogore to ahinya laboratory. We still need one more class. The school has also very poor ablution areas, those 4-door pit latrines. It's also very pathetic. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura machon marongo mosendo Dalmas Otieno iparo kod okenge manogoye telo kod ngimane kanyakla. Dalmas ong'elo rengo ka jigni 80 ipare kuom lemo mag siasa kod telo mane omako kanyakla kod dongruok mamoko. Sigande chalo nade? Dalmas Otieno Anyango, nying ma ok wendo e it jo Kenya to ahinya ne oganda luo. Sigand Dalmas chakore gi anyuol mare tarik 19 dwe mar Ang'wen higa 1945 e gweng' ma Kangeso mantie Rongo e kaunti ma Migori. Dalmas ne osome skul sekondar ma St Joseph Rapogi kaeto dhi mbareny ma Makerere piny Uganda kama ne ochuone kondo mar lony mar weche tiyo makare gi omenda e higa 1971. Kapok ne ochako tich e lemo mag siasa, Dalmas ne obede sekta mag bengi kod weche omenda kama ne otelo ne bengi mar KCB to kod bedo jakeno Martin Mbareny ma Kenyatta e kind ting' mamoko. Wuodhe mar siasa ne ochakore e higa mar 1988 mane oyiere kaka jaod bura marongo gi otiko madon bura mar Kano. Ne odhi nyime gi mako leo madito mag telo e kinde no ma oriwo bedo jatend migao kaka mano mar kembe kod migao mar wuoth. E sirikal mar Barua Bar kind higa 2008 nyaka 2013 ne owale kaka jatend migao mar jotije sirikal kama ne ochwale okenge mag timo lokruok e sekta mar jotije mag sirikal. E higa mar 2014 ne osidho kweth mar siasa manotisi ni Kalausi mane neno kaka mano mane kelo duol manyien mar siasa e Nyanza ma Milambo mane opogore kod mbi mar ODM. Kata obedo ni ok noyiere kendo e kombe mag siasa, chung' mare motegno ewi dwar lokruok mar siasa ne okete opara manyime kaka jasiasa mantie kod chia. Asebet minister higni 15 e sirikal. Asebedo mjumbe higni 20 gi dire. Koro kom mane madanga chaka mani. Odong' mana kom mar president gi kom mar governor. Bang'e bende ne oduogo bedo jalup jakom duol machano sar mag jotije sirikal SRC nyaka higa 2022. E yiero mag 2022 bende ne onyiso dwaro mar laro kom gavana ma kaunti ma Migori. Leo makata kamano ne oduogo lo kod gavana masani Dr. Ochila Yako. Kama ilakani malo kacha
Otieno ni piny ka. To kinyathi malwete bit, tabiro rangi, takawi, taduoki skul, tapenji tapuonji tich, tachulo fees kenda, manyaka ilok kiti. An ng'ama osebedo e siasa higni 30 gi wiye. Moko naloyo, to moko bende noloya. Siasa en ni raia neno ang'o kuomi. Inyal yombi, to raia pod dagi ni pod wan gi geno ni wadwa ni timnwa gima kama. To pod ibeda beda siasa. To koyombi, kato raia bende wacho ni in koro ndalo ni orumo, koro dogi ywe. Bende yweyo. Jotelo ma pacho ka omedo paro Dalmas e yore mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto paro Dalmas kaka jatelo mane nitiere kod lek makare ne oganda. Ruto wacho ni tho mar Dalmas oweyo Kenya gi fuok maduong'. Gavana Migori Ochila Yako bende oywago Dalmas ka wacho ni tho mare ma obiro apoya okelo lal maduong' ne oganda kaluwore gi chiwruok mare e weche mag dongruok. Ote makamano bende ema oor gi Governors Professor Anyang' Nyong'o ma Kisumu kod Gladys Wanga ma Homa Bay to kod Speaker mar Duol mamalo Moses Wetangula. En lal ne oganda Luo kata kamano Nyasaye nosemiye kinde ne pacho ka kendo nomiye thuolo mar timo mago duto ma otimo kendo ibiro pare godo wabolune sigana mare to kod kaka chenro biro bedo. Kik idhi mabor nyakoromogi pod wantiere kod weche mag tuke. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuto to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction
Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design change. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ng'ajo ng'wa twak mar rameny piny. Chick by. Machigni nyakoro monga juange chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoro monga juange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Tichangwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday ni supu zo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Wachiegni wantiere pautuke johera mag club Maradula Shabana FC ne oyore nyasi mar club no motisi ni Shabana Day ya lap ma Gusii Stadium. E kinde no club no bende ne otiyo gi thuolo no mar yango jotugi manyien motelo ne tuke mag league. Tugo e kind club ma Shabana gi Pamba Jiji mawuok e piny Libamba ma Tanzania ne otieke odiochieng' no makende ka tugo no rumo amodhi mar gonde 2-2. Kata kamano club ma Pamba Jiji ne bedo joloch kokalo picha choma bang' loyo gonde 5-4. Tend club ma Shabana bende ne otiyo gi thuolo no mar dhialo jotukgi machon mane osedhi rutaya kaachiel gi jalno mane ochako club no Dogo Han. Tuko kwa ligi kucompete, tuko kwa ligi kuchukua ligi ama kuchukua Mozart. So sisi tuna prepare timu ambayo inataka kuchukua ligi, timu ambayo inataka kuchukua vikombe. Tu prepare timu ambayo inakuja kucheza kumaliza bottom of the league ama kufight relegation. So Shabana from the word go iko kwa ligi kuchukua ligi na kucompete kuchukua ligi. So mimi naweza ambia wale watu wanasema ni ngumu, iwezekani, ni kitu inawezekana. Na wale players tuko nao na the management na the technical bench, Shabana iko kwa ligi kuchukua ligi. Mimi niko nafikiri nilikuwa naomba sana ningepata siku zingine za kuongezea kubaki Kenya kuweza kupata mazoezi. Maana ukiangalia kipimo cha Kenya tofauti na kipimo cha Tanzania. So ukiangalia level kidogo ya Kenya sasa hivi naona kuwa tunaamka. Pale walikuwa sasa hivi wanaanza kuamka. Naomba radhi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, tulipanga tutoe dozi nono magoli 5, imeshindikana. Tumepata ushindi mwembamba wa penati, basi tunaondoka kwenda Tanzania. Wakati mwingine waangalie timu za kuzialika. Sisi timu yetu sio ya kufanyia majaribio na mchezo. Koromoge woro kocha mar tim ma Pamba Jiji wacho ni wacho Kiswahili maduong' madwa temo loko gi dholuo ni gin tim gi ok en mar keto go tugo ma kama ma tiende ni biro gi e Kenya ka tugo gi tim ma Shabana e gwenge ma Kisii aeto giwuok amodhi 2-2. Penalty ok en opich ng'ato, kiloyo to
en mana happy. Omiyo wan gi geno ni timbe mamoko matugo e lig ma pacho ka kaka Gor Mahia, team mar AFC Leopards, team mar Bandari bende bro temo chopo engadho ma Shabana nokete to kod nyadhi kagiyango jotugo poch gi pak gik manyien biro e adhula ma pacho ko bedo kakao nyakoro mo gimano mochopo e giko mar weche manyien ma okelo nigi chenro mar migago ji mathoth gin mago manena kendo ngisano Ching Manuel waluwo weche manyien achiel kachiel abodhi e mbui mano mar Facebook kamano rale Ching wacho ni Ching Manuel ni makare. Monica Odongo bendo wacho ni Ching Manuel ni Meli Otieno aneno Otemari Awiti Joyce Baba Esther owadigi akoth ngisano Ching Manuel report mokwongo mar nyako ma oweode aito dio negi jarana ne mano malit kenda pisas magobila nego beni timo e nonro. Sharon Wamaya benisano Ching Manuel ni kantiere gwenge mag Nyanza Omabei gweng Ber Wamor gi kaka weche manyien choponwa Kevo wa Siaya ngisano Ching Manuel antiere gwenge mag Siaya kenda keto wanga mor kaka Ramogi TV kelonwa weche manyien. Kamano Okech Iska in beni nyisani inena ke chenro mar migago mane makelwe gi konya kwa Ramogi wachakoro mkoromo kanyo sapar chenro mar kagi kacha nyinga Uchengi Manuel.